Oimore nyakoromba jwange no mara enirio makare en dwe manyien marario tarika chiel dwe marario ganario prario kod auchiel machiegna hinya chendo endati udhia mar Jumapil kabende wachako dwe ni nyakoromba jwanga kawago tache county ma Kisumu kama kawuono kuom thuolo mokwongo twak maratil dhi bedo achiel kachiel e boma ma Kisumu kitao kanyo gi George Bati kinyalo ng'iyo ka nyakoromba jwanga oseikore makare. George Bati oimore Kisumu rionade mage meikonwa koya he donam Kisumu. Erokamano nyamidi achiel kachiel kuwuok dala maduong' mar Kisumu. Kisumu rio maber, liet nitie, kata kamano wantie kendo waikore makare mar kelo ratil. Twak mar ratil mokwongo e dwe mar ariyo gana ariyo gi 26 achiel kachiel kuwuok ka wan kama iluongo ni Mama Grace Onyango Social Hall e boma ma Kisumu kaman kod wenda kachiel kod jopiny moseyuoro e twak mar ratil makawuono mabende wang'iye ni to kwand siasa osechako dhi nyime kagore nade nikech king'iyo weche miwacho kowuok kuom jotelo magin josiasa kata weche mawuok bende dho jopiny nyiso ni nitiere chenro madhi nyime mar ng'iyo kaka ipango jotugo e yiero magana 2027. Kwano gore e yo machalo nade mani penjo maduong' man godo kawuono Lydia. King'iyo mana batha korka chamka an ka kod wenda mosedonjo e kar twak kendo wadhigo kod gi ratil. Kawuono ni ratil yiengore kowuok Kisumu. Machiegni ka an kod Seth Ochieng Kanga mabendo ng'ere ni Adui Nyang. En jakom mar duond bura mar ODM Kisumu Central. Wan kode kanya Ramogi. Diere kanyo an kod nyadendi iluongo ni Beatrice Amondi mabende en jasiasa mar duond bura mar UDA e boma ni ma Kisumu kachiel kod county ma Kisumu mangima. To bende apani umbe bendo lak mokalo kata mana county ma Kisumu. E katung kachande an kod Joseph Olale ma en jasiasa mawuok e duond bura mar MDG. MDG en duond bura mochung'ne kod jaod bura ma Ugenya David Ochieng kendo achiel kuom duond buche mag siasa mayudore e alwora mar Nyanza. E kinde migo kwano mag siasa Ramogi moikore ne gana 2027 duond buche ochung' machalo nade. E ka piny kama antiere ka ane wi ang'awa moro ma ibede gi malo kata kamano e piny kan kod jopiny mabende gine weg teko kinde ka koro igo ombulu to idwoko negi wach inyiso gi ni wan koro mae kaka wachung' nyiso uru ni jomage ma udwani mondo dhi mbele jomage molwaro piny gin ka gin bende giikore yo makare nikech gine weg teko. Mane gima oda penjo kawuono ni to kwand siasa kigoe dipo ni goe mana malo kama wabede ni koso jopiny bende ni kod duol mar nyiso chung' margi e yo makare maluwore kod demokrasia. Lydia kiwinja mano e thor twak makawuono kwand siasa magana 2027 gore nade. Erokamano nya George Bati aweni sechako twak kata kamano hang'eyo ni olieta kendo ang' nodhi mbele yo makare nyakoromba jwang' mano kanyo e kaka twak dhi bedo Kisumu. Ratil idhi ne kama dhi yiengore county no ma Kisumu kaito are Jumapil manyien na chenro ni koro biro bedo anywanda. George Bati bro ting'e are chakruok nyaka giko kama bende koro bro chawo gi weche manyien kaito donje twak mar ratil nikech wantie gi chenro mopogore opogore kama bende untie kaka wa pango ni higa ni nyakoromba jwang' chakre kiny bende wan singo ni nyakoromba jwang' nitiere chenro moyware nyaka ang' saa 7. Omiyo kata man kara Ramogi TV mokwongo wachawo gi weche mwamiyo pek. Mta utaisha mrefu sana. Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa. Jiadeko te masira marapaya moti muremolo e county Manakuru. Wasikizane ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Dito magodiemo yango ni achiel kuom dwaro margi e twak. Idon bura mar UDA en yudo kwan lemo marom e sirikal. The strike is on. There will be no public transport from all major cities in Kenya. Chenro magwuoth kiny norochre kaluwore gi ng'anyo maweg matatu ochano e bombe madongo mapachoka. Machiegni nyakoromba jwang' chendo endatil wantiere gi Jaloko Wilson Ochuka bende nyago kodwa mbaka like kaka pile en aria de kauchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jotend bura mar ODM makoro wuok Apiaya mariango ne gin gidwaro ni nyaka giyud mana pok maromre gi UDA
e winjruok magi chano bedo godo. Jakom ODM Gladys Wanga okoni ogai mar ODM Dr. Buroginga mabiro telo network kod ogai mar UDA William Ruto ne gilose kinde alam e kanisa mar Lejo Maria mantie Dandora e kaunti ma Nairobi. Hata moja tutasambaratisha chama cha ODM. Na chama cha ODM haina bei za kuuza. Ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights and politics. All of us have platforms outside the church where we can conduct our politics. Kwa sababu tunataka Kenya moja na Kenya ambayo inaleta kila mtu ndani. Si Kenya ambayo inasema wengine wakae ndani na wengine wakae nje. Si Kenya ambayo inasema wengine ni shareholders na wengine wanatembea tu hapo ndani. Kama chelo njotelo makwet maketo serikal tesre obwogo mar bago ng'anye pacho kamangima kapone serikal oko kaondamo mar chik ne kwet manyocha ochano kendo monjo gi kanisa mothaya jwa mokalo. Jotelo go lose kinde limbe margi e kaunti ya Murang'a kod Nyeri kama gimedo singo ni nyaka gimed sundo serikal ne omaka chije maitudo kod monj makamano. He is president by the vote of this region, which gave him 47% of the vote. Hiyo kura imemwondokea. Na anajua hiyo kura ikimfukuza ikiwa imeshikana atakuwa sogoi saa mbili. So he has borrowed from Moi. How does he escape going home? Divide the mountain vote. What Moi did in 1992. Matusi na kujipiga kifua. Ukijipiga kifua kusema utashinda na kura 2 milioni 3. And you know the truth, as Fred has said. The truth is, as we speak now, William Ruto has no chance of second term. Nilimsikia akisema ati nchi zile zinafaulu ni za madikteta. Mimi namuelezea enda utafute nchi ya dikteta uhamie huko. Hapa Kenya hatutakuruhusu. Na tukisema hatutamruhusu viongozi pamoja na wananchi, ni kweli hataweza. Wewe jiulize honestly, wewe mwenyewe ukiwa tu peke yako. Hawa wangwana kama wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3. Hebu jiulize wakipewa miaka 5 utakuwa na nchi inaitwa Kenya. So if you really love your country, and I believe all of us love our country. Saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president, o lazima Matiang'i awe president, o lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Jadeko witongi magito klori mano tingo sike magien no baondara kendo luar hekar holalo ma harimi mayudre apaya mar molo kadhi Nakuru tieno mane pinyorugo kawuono. Obila wacho ni jadekgo no witongi magi kanyo kendo poko yangore ni gin jomage kaluwore gi hinyruok marach mane giyudo. Ringre gi no ter kakano ringre mar osiptal mamolo. Jogweng' wacho ni higa mokalo ji 12 no witongi magi kanyo kendo mano nyiso ni karolalo no en kama thoro bedo gi masiche mag apaya. Ya lori ilikuwa imebeba miti kielekea Njoro. Kulikuwa na shida wenye walikuwa kwa hii lori, hata kuwatoa kulikuwa ngumu, walikuwa wamelaliwa na miti. Sasa ilibidi tuitishe watu wakuja kukatakata miti ndio watu waweza kuolewa. Serikali yetu ikichukua muda tu mfupi inaweza tutengeneza hii barabara. Kwa maana chuzi muda utaisha mrefu sana. Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa kwa sababu kila saa tukikaka accident zinatuletea shida hata sisi kwa mafikirio. Kwa sababu tuko mpaka na watoto wanaenda na gari shule. Mpaka watoto wetu wameogopa sasa. Tunaomba tu serikali ikuje itusaidie itutengenezee mahali hapa. Kwa sababu pamekuwa pagumu.
Kwan jopuonj ma osetho kokale masira mar bas manyo tumo jopuonj manyo wuok e yiero mar Kupet omedre nyaka 3 bang' japuonj machielo wito ngimane ka yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Ma oyangi kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba motimo limbe mare kar thieth ma Aga Khan mar neno jotuogo kendo osingo miyogi sir madwarore mar yudo thieth. Jopuonj mamoko 12 dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Jotelo mamoko bende ochopo mar neno jotuogo kama oting'o jagoro mar Kupet Akelo Misori kod en duol mandiko jopuonj TSC. Unfortunately, we lost 2 of them, one instantly and one at the hospital here. 26 of them were injured, 13 were treated and discharged, and we have 13 in various hospitals in Nairobi. The school will not have 2 teachers, and the trauma which has accompanied the whole experience of that school is that even the learners are very anxious. But now to allay the fears of the teachers, especially when you bring them to a facility like Aga Khan, is that our happiness, and we appreciate the intervention of SHA to take over the proceedings and to give the teachers assurance that they are taking over. Jokenya kidek yudre kamate kiny bang' riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e pacho ka lando chako ng'anyo mar godiochieng'no makiny. Giwacho ni gidhi rem donje tich mar ko jowuoth ka gisundo serikal okawo okang' ne jogo mosebedo kawang'o matatu moyudo masira. Gilero ni ondao makama en maneno ni orit ngima jowuoth, jotije mag nyamburko mantie apaya, kendo neno ni masira makatimore to iluwo kod obila kendo jogo maketo ngima jowuoth e andaki okawnegi chik mar mager mar chik. The strike is on. There will be no public transport from all major cities in Kenya. And so from today, as we move from here, we have communicated to all our circles across the country. No business shall be going on our streets in terms of public transport. Just this month of January, more than 10 vehicles have been torched. No responsibility, no any action has been taken. We have had incidents of personal vehicles. We have incidents of trucks being torched. So our issue is with the Ministry of Interior. Nothing has been done. Since September 2nd up to now, we have had over 20 vehicles banned. There's no official communication from the IG, from the Minister himself, we have not heard a word from him. Wakaw yomo kongonya korom gajwanga chendo ni marati lenda ka par kodangwen bang sa achiel midhiambo chendo endatel. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni jo ODM oneno ka koro chako wuoyo ka party motegno. Ndalo moko ne gisiko mane wan jo broad based government to ne ok giwacho agenda margi e broad based no. Sani omor ko winjo ka jotelo sani wuok kendo wacho agenda magin tire godo. Koro gichung' kar tiendgi wacho ni kik girikni nyaka tim mana dwachgi. Okok Jarodi wacho ni entiere kodwa koya Kisumu Manyata. Mengi oko kakanti Oturban Brody Kopany kaito Ode Magufuli wacho ni weche gichopo ne makare NTJKA Nairobi. Osno yu wacho ni NT Nairobi en bende kachiel gi mingi oyugi wacho ni weche gichopo ne geyo mawinjore. Kaito be no Newton Onjes wacho ni ODM kiko it jopiny waol gi siasa pile pile jopiny dwaro dongruok. Mano bende e pache kacha. Neno bende kanyo ote mar Elijah Marshall wacho ni entiere nyang'ila oyugi so wuoro masira mar apaya Nyasaye mondo mi chuny familiago och makende entiere gi mingi ni Sauma Yuni. Oyo machanya kono mga jwang chendo endatel kikidhi mabor. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije,
To kata mago mag ringre gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Agombo ni mana kaka neno dawo ero pari ahinya kae, agombo ni mondo en bendo heri. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni anyanya korom gajwang' chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar lakteche mar KMPDU bade ma Nairobi kawuono ochungo ng'anyo margi kuom ndalo marom 30 mabiro tok doho golo chik ne lakteche go mag kaunti mondo dogie tich. Ng'anyono osebedo kuom ndalo 45 ka ywak gi en chopo kare winjruok kata CBA loso lwasi mar thieth e kind mamoko. Reasons of being on strike for 45 days, there were initially 8, but they have narrowed down. We are complaining about this comprehensive cover. We don't have a working comprehensive cover. They have forced us to take SHA. SHA is not working at all. Not for anyone. Members are suffering. In Nairobi County, employees are suffering, not only doctors. Everyone, we are suffering. SHA is not working. And we are still saying SHA is not working at all. And imekata kabisa. No matter how they are forcing it, imekata. It can't work. The next thing we are complaining about, doctors have not been promoted for the last 5 years. That's 8. The last time we've been promoted was during the previous government. But since the current government, we have not been promoted. We are here, we are waiting. We have told our members that we are suspending this strike for the next 30 days so that we abide. So that we abide by the court orders. Then, 30 days, this county, they are funny people. 45 days lapsed, just like that. So they actually, lapsed. Exactly, so they think that the 30 days will not lapse. 30 days will lapse. We are going to go back to work. As leaders, we'll still follow up with the county. The good thing is, Nairobians, the court has been very clear. Suspend the strike and finalize on the return to work formula. We have suspended our strike. They need to finalize on the return to work formula. They have 19 days to do that. Jopur mago chele kar pur ma lowa kuj irrigation scheme sub county manyatike dwaro mondo mi piny owacho konygi yudo chiro malong'o mar ochele kendo bende okonygi e bedo kata kedo kod winy ma osebedo ka chamo ochele. Moko kuom jopur ma osekayo ochele wacho ni sani gidiwo kod ochele e udi nikech gionge kod chiro malong'o. Jakom ma jopur e lowa kuj irrigation scheme okoni piny owacho mondo jiwre mar reso sekta margi mar pur mar ochele. Wan gi michele gunde 79 ni dala kama uso gi onge. The other time mano nyochwa puro kendwa koro chiro onge. The market also be expanded so that our people can get a benefit of their sweat. We also have the
National Cereals and Produce Board, that takes paddy. Last season, they really assisted our farmers, and they took paddy, komboka, and pisori. They also said they will take all types of rice this season, and starting with komboka and pisori. Our plea is that we don't have enough storage, so if the county government can assist us to put up a warehouse where, after having sold the rice, they can be taken, they can be kept safely before they are taken to the mill. They have promised us, the national government in collaboration with the county government of Migori, that they are coming in July, during that time when the rice is at its milk stage. That is when so many birds are around. So we expect that by July, the government will come, the county government and the national government, so that they control for us the population of birds. Boma Nairobi ochano bagotino mar tuk adhong ne johera mag tukego ka jotugo masulwe Kenya Rayton Okwiri gi Fatuma Zarika oyangni dhi bede piem go ma dhi bagi dwenye ka tuke ma Mass House mantie Ngong Racecourse. Tukego dhi bedo kidieny mar ariyo ma tuke mag kala koda boxing ma en chenro mar chiro tuke mag boxing e thur kae. Piem no mar adhong dhi bedo ranyisi mar tich matek matimre mar duoko piny Kenya e rang'iny mar piny mangima. Kama kuna Mkenya yote anajiona ama anajifili yeye ni heavyweight kunishinda, nampatia hii challenge. Akuja been holding this title since 2015. There's no any other Kenyan that stood up with me since then up to now. Wanaogopa wakisikia ni Morris wanaingia chini. Ni win tu manze. Train to win, train to lose. Yeah, we are training to win. It's once you've been boxing for a while, you know what you got to do. It's getting fit, getting strong, sparring loads of rounds, maintaining the weight. I think preparations are going better this time than last camp. Last camp weight took a while to get the weight down, but now we're flying. Trusting boxers as the first one, and we'll keep on bringing more on board. But saizi focus yetu ni kwa the next show, which is on 27th of Feb hapo Mass House. Wakayo machielo nyakorom gajonge chendo ni maratil kendo mae makelo wa hegiko mara hokango pongo maratil na nyisi ni George Batin tiere Kisumu mio kwa duogo wakayo matinto kwa duogo atira chel kachiel nyake county ma Kisumu enoka baba twins maronje nyisa ni en tiere mama Grace Onyango Kisumu kanyo kamaratil ni tiere kawuona no ratil live kendo eni ratil ro kama na henya baba twins medego don Jakopere wacho ni en team lolongo nenoka president Segolotai wacho ni broad base nyaka 2032 ala kama Jacob Opar to wacho ni demands mag ODM ngeny dhi ketho winjruok gi UDA mano pache en bende kwa hiyo matinya koronga jonga singo ini kwa duogo wadhi achiel kachiel na county ma Kisumu kama George Bate dhi tae chendo mar twak maratil wasebere gose na chuka jaloko marwa kikidhi mabor. E kar chakruok, wach ne nitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie josiasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gi dwaro mano mar yudo duoko
makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka, ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black Tich Adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV chakruok mar weche manyien mag Ratil kod Lydia Okeyo kendo koro gi thuolo ne ochopo kinde matwak mar Ratil chakora ayanga. Kaka nanyisi motelo ni an ka kod wenda kaachiel kod jopiny wadwa keto kwano mar siasa mar piny Kenya motelo ne 2027 e Ratil. Kawuono penjo maduong' en ni kwan siasa gore nade. Kisewinjo kaka iwuoyo kod jo siasa to bende mbaka mawuok kuom jopiny nyiso ni tiere kaka igoyo kwano ipange e yore mopogore opogore. E thuolo ni mane momiyo wan kanya Ramogi mondo twak mar Ratil ochak dhi nyime. En twak mokwongo e dwe mar 2 kendo en twak mabiro ne achiel kachiel kuwuok e boma maduong' ma Kisumu. Nyinga en George Bati kendo wadani wachak twak gi sani. An ka e batha machiegni ka kod Seto Chieng' ka thuolo ni mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' kendo Fulori Ayanga mondo wachak twak kata bedi nase lieko nyingu motelo e kinde mane wachako twak kata wachako chenro ni e weche manyien. Erokamano George Bati. Amoso jokanyanam kamoro amora gintie noimore uru kendo akwai ang'eno gibedo gi odira mokwe kendo man kare. Erokamano. Erokamano ahinya. Aya Beatrice. Oimore ahinya George, oimore ahinya nyikwa Ramogi. Iluonga ni Beatrice Amondi ang'e wadhi bedo gi ma en Ratil achiel kachiel kuwuok kuom Magreso Nyango Social Hall e boma maduong' ma Kisumu machiegni ahinya. Wachakuru gi twak machal kama kapok adoke ne jopiny nikech jopiny ang' ne bed kod penjo margi. Kwan siasa gore nade nyaka ge sani e duond bura mar ODM nikech samoro iwinjo kiwacho ni wadhi siro jatend piny William Ruto, samoro bende
Jomoko wacho ni nowacho ni kata mana ODM nyalo chungo jachung' margi e lemo maduong' mar tend piny. Ini wuon kaka jakom mar duond bura mar ODM Kisumu Central, to kopogore gi mano bende MCA matiyo e sirikal kata jalo moyier gi jopiny mose bilo lwet jopiny kokalo e debe, kama igoye kwano sani ODM ni kama chalo nade? Erokamano George Bati, anyalo wacho ni siasa mar Kenya olokore e okang' mabor kaluwore ni higa mar 2022 nwatimo yiero miluongo ni general election, kendo IBC nolando migosi Dr. Samuel Ruto kaka president mar Kenya. To higa mar 2024 yamo moro nobiro e Kenya ka, yamo miluongo ni yamo mar Gen Z manoloko kaka siasa mar Kenya ringo. Kech ung'eyo ni sirikal mane nitie mane mar Kenya Kwanza, ka yamo nobiro migosi Ruto kaka president nogo sirikal piny. Kendo ung'eyo ni mluor manosenindo Raila Amolo Odinga noneno mabor mowacho ni Kenya duong' moingowa, momiyo jowa mwaluongo ni experts nodonjo sirikal. Mano noloko siasa mar Kenya, mane wabedo gi sirikal miluongo ni broad based government. To kendo mbele higa mokalo kanyo, Nyasaye oket chunye kama okwe, migosi Raila Amolo Odinga yande onindo. Mano kendo chako loko lwasi mar Kenya e yo machielo, nikech ing'eyo ni wan kaka jo ODM ne wang'eyo ni candidate marwa mar president en Raila Amolo Odinga. To ka koro nyo Raila onindo, to koro wabedo gi jatelo manyien ma en Dr. Oburu Oginga manyo waketo. Koro wan kaka jo ODM nitie twak mwasebedo go kanyocha ne jowa ni Kilifi Central Management Committee. Mano wawacho ni wawuoyo, wamiyo Dr. Oburu Oginga teko mar wuoyo gi president mantie sani William Samuel Ruto. Kendo Ruto be nyowacho nwa kaen kondele ni en bede jo UDA nyosemiye teko mar wuoyo. Nikech ung'eyo ni sirikal kiloso 2027 nitie gimiwacho ni wanyalo winjore kapok wadhi e kura, kata wanyalo winjore kosego kura. To historia ma wan go Kenya ka ji dhi e yiero, to political parties kata coalitions kiloso, to ng'eny joselosgi ka ji pok odhi e yiero. Inyalo paro kata Kenya Kwanza nolos ka pok odhi e yiero. Azimio coalition ne olos ka ji pok odhi e yiero. Koro mago kaka wan kaka jo ODM, wan nyocha wasebedo. Kendo party leader marwa kaachiel gi jotelo madongo mag chama osebedo ka wuotho, kaachiel kata an bende asebedo ka wuotho kodgi, kwa kawo maoni mag jopiny ni to higa mar 2027 de wadhi nade kaka nyo Central Management Committee osekalo. Wasedhi Busia, wasedhi Kakamega, wasebiro Kisumu, wasedhi Kisii, wabro dhi nyaka Tana River, wabro dhi Kajiado, Turkana, Mombasa, Malindi, nyaka kuonde moko te ma wan gi sirikande. Ng'eni ODM nigi sirikande karibu 15 mago waluongo ni county governments ma ODM nitie. Koro kuonde go nyaka wadhiye kaka jochama mondo wapenj jowa ni to bende giyie gi twak ma nyocha Central Management Committee oyieni kapok wadhi e migepe moko mag chama, nikech ng'oni chama nigi migepe mang'eny. Chama nigi Central Management Committee, nigi National Executive Committee moni NEC, nigi National Governing Council, and finally mogik manigi teko makoro bro miyo chama teko kata party leader mar wuoyo gi UDA and the National Delegates Convention. Mibro tim kosetim gilo ni public participation mopenj johera ma chama. Kata kama wantieni wan mani public participation, kech neno ka jopiny nitie ka, gibiro penjo ni to gigo mwawacho ka giyiego kata gidagi kata gin ginene kama. Kuonde ma gineno go wantie ka mondo wawinj mago mondo jopiny biro kete itgi. An mane kaka nene kaka jabura mar ODM
e Kisumu County kendo e Kisumu Central. So usemiyo thuolo Dr. Buru Oginga mondo obed e twak gi jatend piny William Ruto. Dr. Buru Nchachamo osemiyo teko kendo ne gibedo Kilifi. Kendo nyocha neno ka wan Siala ka nyocha wabedo kendo nwaduogo Kondele. To kendo winjo ka ker bende wacho ni mana kaka jo ODM nyocha omiyo Dr. Buru teko, en bende jo UDA osemiye teko mondo giwuo kendo jopenjo jopiny kacha ma jopiny oyiego. Wan bende nwapenjo jopiny ma jopiny oyiego. Ang'o momiyo uyudo kuom jopiny kare modwa luoro ka uketho sa ka usemiyo Dr. Buru Oginga thuolo mar loso gi jatend piny William Ruto? Ing'eyo ni Article 1 of the Constitution, but wuoyo about sovereignty of the people. Ni teko mora mora oterne jopiny man go. Kata mana an awuon an MCA mama ket Milimani Ward kama wantieni. But jopiny omiya gibiro ni delegated authority. Gi delegate na authority ni mondo awuo on their behalf. Omiyo samora mora madwa timo gimoro ne jo market Milimani Ward to nyaka dog irgi. Ma penj ngini to wach manyowuok assembly en kama. Uyiego kosudagi watero iri. Koro wan beri kaka jo ODM nyocha ne Central Management Committee okalo ne Dr. Buru ni mondo wuogi UDA. Koro wan beri wadok jo piny mano miyo wa delegated authority kwa penjo gi ni to weche gi bende uyiego nikech gimoro amora mwatimo kata mana gik mwatimo gi ultimately ibiro tergi e lwet jo piny kochopo 2027 miluongo ni general election. Mano en a public participation exercise maduong' moingo gimoro amora. Koro nyaka wapenj nikech gikone nyaka biterne gimondo gi decide. An mane kaka nene kaka jabura to bende mane gima katiba marwa ma Kenya wacho. Erokamano nya abro dugo kumi Seth bang'e we winja ni to Beatrice to wache ang'o. Beatrice nyaka kama koro wachope no UDA ODM e UDA. Erokamano George. Gie thuolo ma wantie sani ni UDA ni UDA to ODM en ODM. Tada wuoyo kaka jakanyo ma UDA. Monde nyaka alera maber ni an jalup jakomno mar chama mar UDA Kisumu County mzima. Koro kadhi nyime adwa nyaka wang'iyo mayot matero wa e teloni. To ng'ano mosenyiso wa hera gi konyruok mathoth en mana William Samoei Ruto. Koro wuoyo madhi mbele ni wan kaka oganda luo nego bed ni warwake kabisa. To nyaka wang'e maber ni Dr. William Samoei Ruto owuok oko mondo konyo oganda luo. Nyocha en ka George. Kendo waseneno gima dhi mbele. Rais kobiro ka kane wan Uzima University. Owacho maber no dhiwe bilion 44 Kisumu County kende. Mano madhi ni affordable housing. Pesa ni ng'eny jodala wa county mzima mar Kisumu poko neno ni igni mathoth kabisa. To kata mana ni nus mar pesa ni bilion 20 kende. Kodong' e county ka to lokruok dong'. To dhi dong' kae locally. Awacho no dhi dong' locally nikech idhi chul joma loso smiti ka to jogedo gi bichulo. Yudhe wani kachacha 300 sani tiyo kachachande. Kendo wan gi engineers and architects matiyo kacha. Pesa luorore economy. Koro jodalawa UDA ni UDA to ODM dhi dok mana ODM to sani wane wuoyo sirikal wadwa loso to sirikal ni nyaka wabede iye kaka oganda luo. Alright, erokamano nya Joseph Olale. An gi penjo ne Beatrice bang'e ka waduogo kata kamano gie sani to thuolo en mari mondo nyiswa ni in iwuon nikech chal ka gima UDA gi ODM odierore. Gichalo joma odhi edwar. To kinego le kata koseng'e kama gondle nitie tiwacho ni in koro kaw ng'udi in kaw yo katiende koni le orumo. MDG dong' ang'o e kwano mar siasa? Erokamano George Bati. Mokwongo adwa wacho ni ne bang' yiero ma 2022 MDG e chama mane okwongo riwre gi ker marwa President William Ruto. Igo miluongo ni post election agreement ma oganda mobet kanyalo wacho ne koko nitie kabisa. Nere gimomiyo MDG riwre gi Ruto to Ruto to mayo wakura. Mane nitie koko mang'eny ni chama ma MDG ondhogo joluo. To seche moko piny ng'ato nyaka tele ka jomoko luw. So wamor
few months bang'e no wetewa madodiem noluwowa kuro magidonjo koro sani gin magichwalo kombe gidwa kata joma ne giyudo koro chwalo chien. Chama ma MDG en part ma Kenya Kwanza. To siasa madhi mbele sani George, aparo ne en gimiluongo ni premature marriage and anxiety moro modonjo chon ahinya. Sirikal nitie matiyo gisani. Ndalo mag sirikal tich pok orumo. Gima duong' moripo bed nwarango to sirikal tiyo. Oti ang'o to wan ma wan kuroni ne watelo jogi olowa jakom nyocho wewa kuro ang'o mwayude. To kine ka wan wase lose focus kamoro kanyo. Waweyo paro tich, waweyo paro gima sirikal onego timnwa. Wadonji program man wawuo. Chien kanyo sirikal ema nyocha manyo go ganda luon nikech nyocha wan karachiel ibo jatendwa Raila Amolo Odinga. Piny olokre makoro wan mwalao ker bi wawuoye tiwacho ang'o dweche 16 kapok yiero chopo. Oripo bed ni sani wawacho to mapod wan kani ang'o madwa yud. Kambi mane madkelnwa gisani ang'o ma sirikal de ger mondo kango chopo samwa wuoyo to mokwongo waduoko erokamano gik motimnwa gi sirikal. Then koro wawacho Joseph. Yes. Okine gimoro amora mitimo sani. Sirikal tiyo nitie gik ma sirikal timo lakini koro waketo sirikal ka mondo med tiyo to koro wachako gomba kama keny mabiro. Gima dui kowachonwa seche moko ti penje maber kabisa. Ni yodie machiel ni nitie jomo wacho wadhi adhiya wawuo modong' nwa wach mbele. Nitie